Duol matayo yiero mapacho kaendi IEBC oyango boke kawacho ni chenro mag welo mitimo gi duond buche od bura mamalo mano ma Senate kod ute bura mag counties ma Thurka noselor. Mabiro seche makoro riwruoge mag jogo ma ong'ole pacho ka golo duond gi kang'ur ni thoth duond buche nyocha okodewo wang'gi e welo e kombe mag od bura kata mago mag counties. Lydia Okeyo lero wachno. Chenro mar walo jo od bura oserumo, mak mana ni ywak moko to pod nitie. Ng'uruok ni to bende duond buche no tayo welo e yo ma owinjore. E oboke mano ogol gi duol matayo yiero pacho ka IEBC, duol nowacho ni chenro mag walo jo od bura no oserumo, kendo jogo ma pod ni kod ywak koro ni thuolo mar dhi e doho, wira ni mano kende yo ma chike ma pacho ka oyango minyalo yawgo chenro no kendo. Oboke ni bire seche mar riwruoge mag jogo ma ong'ole pacho ka koro golo duondgi bang' thoth duond buche ma pacho ka rem gologi e moko kuom ute bura mag counties ma pacho ka ataro mar chik ka koro gidwaro ratichgi. Riwruok mideno ni Consortium of Disabled Persons Organizations osingo chwalo ywak e doho ma pacho ka gikwero mokalo rem mamoko kuom counties ma pacho ka orem gogwelo jogo ma ong'ol e lemo moketnegi tenge kaluwore gi chikego ma pacho ka. Riwruogno wacho ni counties 21 ma pacho ka norem luwo chike mag gwelo mamiyo jogo ma ong'ol ratiro mar gwelo gi e od bura mar county kata county assembly. Counties go gin kaka Turkana, Kilifi, Taita Taveta, Wajir, Marsabit, Isiolo, Meru, Tharaka Nithi, Machakos, Makueni, Kericho, West Pokot, Trans Nzoia, Uasin Gishu, Baringo, Laikipia, Narok, Kwale, Bungoma, Nyamira kod county ma Nairobi. E county ma Bungoma, jogo ma ong'olo kwero mokala kwede magiwacho ni gisenene gwelo mag kombe mag od bura ma county ma Bungoma ka koro gibuogo dhi e doho. Bende gikwayo gavana ma Bungoma Ken Lusaka mondo ne ondik moko kuom gi tije mamoko mag county. For the last 10 years katika county assembly ya Bungoma hatujakuwa na wakilishi ya watu ambao wanaishi na ulemavu. Kwa hivyo sisi kama wanachama wa Ford Kenya ambayo imepata majority seat, Mheshimiwa party leader Moses Masika Wetangula ambaye saizi ni speaker wa National Assembly, tunataka kuambia kwamba your county ambayo ni county ya Bungoma, it is unconstitutionally constituted. E county ma Nairobi, riwruok moro ma joma mine kod nyiri ma ong'ol mideno ni Women Challenge to Challenge bende ogolo duondgi kawacho ni kata mana moko kuomgi manolaro kombe mopogore opogore mag siasa to norem okode wang'e gi duond buchegi. Ywak margi en giyudie kata lemo mamoko mag sirikal. Challenge nitiere e party nominations. Iyudo ka parties kochopo slot ma imiyo jok ma nigi ng'ol to challenges nitiere. Ibo yudo ka jomoko nono maonge gi ng'ol emimiyo chances goeko. We want Mama Rachel to also know that there are women with disability who we would like to be with her, talk and tell her our issues. But the PWDs who stepped down did not get even a single slot. We want to appeal to the parties, please, when you come up with a law or regulation, please follow it. Chike ma pacho ka dwaro ni kombe go tigo de chwala agenda mag jogo ma ong'ol e ute mag counties ahinya to e thira kwede magithoro kalo e gwenge kendo neno ni dwachgi kaluwore gi chike ma pacho ka ochopo kare. Thuolo ma kamago chiko chiwo ne jogo ma ong'ol 2, 100 kod dichwo 1 ka penjo koro en ni kombegi omege jomage ka jogo ma ong'ol manie counties go to ok oyudogi. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.